na tom Nduku pod ntiere kaka tuni bende ntiere e keny mar UDA kod ODM. Gima timore ni aparo jo UDA manyaka rang kaka gibedo. Gine magirokni ahinya gini. E ang'ono. Koro ODM bende ochako rokni. Nikech gima duong' kae UDA eman presidential candidate. Magine ma nyaka giikre ma lose certain things. Ndo locho bed madier. Iwinja. Koro kama yuaro kuntiano kane. Aneno ka siasa moro mochi piny luo kae. And especially ngama wuoyo bende. Ke nyocha so wache kae. Jo network spokesperson ma juluo. Oken spokesperson ma party ni. Party ni ngama ne obenu wuoye en secretary general kagiso the meeting to go to resolution. Party ni ngama nyalo wuoye no buru. Sani en party leader. Makwano buru giro nego bedo consult. Tinge gimaracho ku Jowa ni Jowa so okawo forum maliel. Imagidwa ni discuss ODM. Koro leadership marwa nie monego duog obed gi discipline. To jo UDA man Nyanza to gionge choice. Whether gidwa chung or gidwa chung, that is up to them. Gine medwa kony gi presidential candidate gi kagiero kelo koko, let them bring. Kagiero bedo no ji dware no yombi, let them support. Tom Nduku. Yes. ODM ginadi nyaka sani. ODM onge bo ODM ginadi. ODM en ODM. Miwacho ka nitie linda wananchi. Okawacho kuna linda ground. Mago ko ODM. Mago gin sectors mago mani ODM matem pimo weight. Iwinjo. ODM puro chung kare. Yes. Kiwinjo Catherine Omani, jagoro maduong' maduong' yor ko jolo sani. Kiwacho kata ni jalup jagoro maduong' mar ODM. Kowacho kata juma mokalo ni ok abidhi nyime giwero wen broad base ka jo Kenya to sandore nyaka wachop singo mane wamiyo jo piny mar kedo ne ratichgi. Kinde ma timre maen achiel kuom jogo mabende loso e lodun bura mara ODM mabende gintiere e riwruok mara broad base. Boro signals mopogore. Nyaki distinguish gimoro. Owuoyo kaka women rep, kose owuoyo kaka secretary. Sifuna beri guro nikech nowacho gik moko e wiye owuon. Sifuna en secretary general ma pod ngi ng'ikruok mare owuon. You understand? Mabe ng'ikruok mar Catherine? Catherine nyalo bedo ni wuoyo e life ma jo Kenya kaka women rep mabosia. ODM as a party poko make a position. Mark Manania, the truth of the matter is ni gima nyalo medo ngima raia to kie purpose manene broad base obiro ni. Broad base ne ni o harmonize ngimo bed mayot na jo piny. Koro kaka gik moko tek to jo wanyaka ng'ad rieko mo nyalo konyo go jo piny. That is what that leadership, my president will even think about. Erokamana Dr. Mark Matunga, angeni ijakanyo mar UDA, tangeni ni gimano minyalo duoko kanyo. ODM ineno ka